odiochieng' ma kawuono gi jalony e weche mag uchumi mabende twak godo studio kinyi ma kawuono winja ne pachgi kaachiel koda ka director mano mawuok Kenya National Chamber of Commerce mabende odabedo katwak godo kata bano bade ma Siaya e kaunti ma Kisumu kanyo watwak godo odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbaka romo achak kae koda FCPA Bernard Siero mabende wadabedo ka wanono godo chal mar uchumi mana e bwo higa achiel osechalo nade korka kori Bernard Siero ka ineno thuolo ma koro winjo kata ka jatend piny Kenya bende loso to wacho kanyo ni nitie maga manyo wacho ni gin political moments mane kinde mane siasa timore singo no chiw kokia gik ma rite kaka jatend piny Kenya e botende higa achiel inyalo miye pim machalo nade. Erokamano Cleopas. Kwa ng'iyo uchumi ni wanyalo ng'iyo gima iluongo ni macroeconomics indicators. Koro wanyalo ng'iyo ni kinde mano chake okawe loch kod sani loko kosebedo machal nadi. Ntiere manifesto margi mane gikelo mane gibiro go mar Kenya Kwanza mabiro obono ne ni gik mane giwacho go gisetimgi ang'o ma gitimo ang'o ma gisetimo kare challenges mage ma gisebedo go. Kwa chako the major thing mane giwacho manifesto margi ni wach mar debt, public debt. Maka ne gidonjo ne giwacho ni wach public debt no gido mondo gitim nade gidwok piny gin magi are now macroeconomic indicators. To king'iyo statistics en ni nyaka sani wach mar public debt no pok gi manage pok gidwoko piny if anything to osedhi malo. Ka ng'iyo in fact atemo ng'iyo statistics ma compare September 2022 and as at June 2023 you don't need the total debts as September 2022 then 8.7 trillion. Sani was at June then around 9.68 trillion. So which means medo dhi mbele. Koro you'll realize ni maybe kio kwa indicator ma debt no waido nangono pogi manage control. Another indicator mwanyalo ng'iyo and of inflation. Inflation into different categories of inflation what be calculated the central bank categories of inflation go kanya ka average annual inflation as at September 2022 then 6.81 so as at June 2023 and 8.77 one average annual inflation. Of course in other inflation types kaka mar food inflation to go one and on dog pain as at September 2022 then 15.50 as at June 2023 and 10.28. Okay, magi are some of the macroeconomic indicators. Another indicator mo nyalo ng'iyo en kaka base lending rate mag bank kidwa ka loan e bank en base lending rate bono no timre nade osedhi malo. Kwa ng'iyo September 2022 average base lending rate at around 12.4. Sane osedhi as at June at yogi figures by the mobile publishing central bank as at June 2023 also chopo 13.3. Again it has been going up. Kurbaga some indicators bang ngiso ni ntiere gimoko mapod medo ngiso ni nengo ngima pod dhi mbele. Alafu now the major one maji kata wacho kacha exchange rate. Ngeji wacho ni kidwa ng'eyo the one indicator ma kuriambe en exchange rate. Ngeji exchange rate ni en market determined. Sani kidhi dwaro ng'iewo dola idhi nyiewo pesa di diere mane kane gichako ni nyiewo dola pesa di just as a good indicator kane ochako dola ne $1 ni nyiewo at around 120 shillings. Sani dola inyo pesa di sani around 140 yeah 146 ni moko even higher depending on the kumikuminyi yewe. To my is a very very big indicator manyiso ni nengo gima pod dhi bedo malo ngech ng'eny moko watimo nade ogoloko wa import to kinde ma wacho ni mwandu wuok oko kendo ido ka pek mar ngima nitie kendo mano gima oganda duto nitie kaka jalony e mag uchumi sirkal mar Kenya Kwanza kotelne kod sirkal mar William Ruto imiya tamalwadi mane wimiya adi minyalo chiwo kar kata ka miye thuolo bende mar pod medruok nikech ero pod en kata gi higni 4 ma pod biro mbele kanyo ka pod ne jatend piny Kenya.
Here it's your overall score. One out of 10. Kichi 1 out of 10. Maybe give a score of 5. Yeah. Because punting mangai sana podwa mo no temo.